Jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo koro yawnegi thuolo mandikore mar yudo thuolo e mbalariany ma pachoka. Koyaw ayanga chenro makamano e yor mbui, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni kwan jopuonjre 173,127 manoyudo C+ kadhi nyime biro yudo thuolo e mbalariany ma pachoka, ka jogo manoyudo matin ne mano yudo thuolo e kuonde tiegruok mamoko mag piny owacho. Kamano bende jopuonjre mariwore kod kuonde tiegruok mag piny owacho biro yudo sir mar omenda koa kuom piny owacho, ka mago madhi riwore kod mag ji giwegi idwaro ni mondo many sir mar somo. Jopuonjre 869,782 duto matimo penj mar KCSE higa mokalo biro yudo thuolo makamago kapo ni ne giyudo alama madwarore. As announced by the President, at least 45,000 students from needy and vulnerable backgrounds will access university education without paying any fees, as the government will meet their full costs of education. And I repeat that if one wants to join a private university and makes a choice that he wants to join any one of our private universities within Kenya, we will be able to place him or her in that private university, but government will not be able to give scholarship. The grant that we give, the scholarships be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from higher education loans board. Committee mar Senate